Jaod bura ma Naivasha, Jane Kihara gi nyawadgi ma Gilgil, Martha Wangari, olero ni sirikal ong'eyo jogo mandhiyo jo Kenya. Jood bura ariyogo dwaro ni jatend piny William Ruto oduok penjo ewi ndhicho mitimo gi apisas mag arita kwe ma giwacho ni dwa miyo jo Kenya luoro mar kwedo gigo ma sirikal timo ma ok dhi kare. E sechego bende gikwedo weche mane jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa owacho ni jo Kenya ndhiyore kendgi mar ketho nying sirikal. Ma biro e kinde ma rowere ang'wen mane ondhi owe thuolo ka ariyo mamoko pok oyud ndachgi. Tulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wa with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Alafu tunaambiwa ati tufunze watoto, tuwafunze tabia mzuri, watoto wetu wawache kuuawa kiholela. You cannot tell us ati police is independent when we know it is the government that is behind these killings. Hii pesa tunatozwa kodi, kila mtu ambaye ako na payslip, hujui hii nyumba utapewa gani, hata unanunua nini, yani kila kitu ni mbio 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 mbio. Kuna wale tulipeleka pale wapore pesa ama wafanye biashara na serikali, na ndio kina hao Ichung'wa. Ichung'wa amekula, ameshiba, sasa na tutapikia kwa viatu. Sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani, hajui mtoto wake ako wapi for a month. Hauwezi kuwa na amani. We must take a responsibility. Na vile president ameambia watu kwamba hizi abductions zitaisha, tunatumai zitaisha. Sababu that is not the way to rule ama to lead a country. Moko kuom jodolo mawuok e kaunti ma